medo kelo midhiero e kaunti ma Turkana ka nyithindo mantiere bwo higni 5 ngima margi nitiere kinda kuru gasumbi mar gamo tuoche mikele kod chamo chiemo maonge ndhadhu. Jopith mago mag jamni bedo chako daro jamni magi nyaka piny libamba mar Uganda mano mar manyonegi jamni magi chiemo kaachiel kod pi mar reso ngimagi. Manager mochung' ne dongruok e gwenge mag Kerio Mark Chesegon wacho nyaka sani moheo milion 200 osetigodo e kunyo ne jodak pi. Jatend migao mochung' ne gwenge Mongoro Beatrice Askul bendo yango ni moheo counties 23 nitiere kod achiedh nade mikelo kod oro komedo wacho ni ngima makamago mantiere matek mar Uganda hibro bed ka ikonyogi gi chiemb kony. Hata hii Kenya juu mtu ajuu hawezi kukunywa maji kwa sababu maji alikuwa hakuna hapa. Sisi kapata nini shida hata watoto. We have made a priority to solve some of these challenges that are facing the people in Turkana. One of the programs is the drought mitigation programs, the issue of water. We do provide water through drilling of wells, through harvesting, through water pumps. And again, we build the capacity for usage of the water by initiating small irrigation farms that we do in the region. The Domo 23 Hassel counties are badly off right now. Once you can't even say which stage is alert because so long as pasture is not there, water is not there, people are moving, livestock are moving, they are losing weight, they are macheting. How do you even rate which stage at that level? All we need to do very fast is just to make sure we converge, brainstorm over it, put resources that are available, mobilize the ones that are from the like-minded partners, and just get something done.